owuok kuom joma ging'eyo ni dala ok ginyal. Koro nyalo biro e skul ting'eyo ni dala onge kaka ginyalo support. Koro kanye mana wacho ni inyalo donjo item timo gimoro lakini temo work twice as hard. Nikech ing'eyo gimidwaro, ing'eyo ni nyaki los pesa to be nyaki somi kal. Nikech kitieko nyaki yud mondo gino orum piyo imbi chak tich. Koro ka donje kuma iwacho mar about upskilling. Koro ing'eyo ni time ma in godo ma extra no ma poda awache. Ni degree ok just a paper. It's an evidence that you are skilled, according to me. Yeah, it's an evidence ni nikech inyalo bedo ni ise somo kata igni abich lakini kok yudo degree no ok gidhi ndiki e tich. Koro nyaki tem matek mi iyud degree no koka gidhi ndiki e tich. Koro adwa kwayo parents manyalo king'eyo ni in parent tinyalo kiki we nyathini ni tiyo to somo. Kotemo tikwere kata kinyalo chulo ne fee maonge hel. Dong tiyo no besi moko nyalo miyo ng'ato bedo responsible but nikech ong'eyo ni manjo tek. Okay, awuoyo from experience. Nikech asetimo gik mang'eny, tije mang'eny. Taseneno ka gi interfere totally gi somo. Koro ka ina parent ti inyalo support your child fully. Aseneno joma onyalo support nyathine fully o support motieki. Ka okoti to bang'e yudo tich to otiyo maber. Ineno. Koro awacho ni kuom jonyuol manyalo temi kon nyathini otieki i make sure mana ni embe en disciplined e school kuma intiere no mondo kotieko to oyud tich gimoro biro konyi kech kata in ineno ka koro tieko piyo donge. Koro time ma in godo ni sana holiday inyalo timo upskilling kaka wadwa ni wacho. Koro kidwaro experience mar tich inyalo tiyo kata kinyalo yudo tich moro ma itime part time lakini nitie kaka en related gi course mitimo. Dhi konyi. Time mar holiday itimo courses moko kaka nyaminoni ne wacho psychology. In gi time inyalo timo course no. O medi skill. Ibedo more skilled in that. Kinyalo timo gimoro kaka CPA, inyalo timo by the time itieko school. Kuom parents